wadrop gi along the way. Erokamano ahinya. To wach mabende napenjo kata mana Kevin mane wan godo e studio kapok dwariwore kodi e twak kotenore kod jowuoth matimo limbe pachoka, obed mago mawuok e pinje mag wagunda kata ma pachoka kowuok otimo limbe kawuok e piny Kenya kadhi e pinje mamoko. Nitiere dwaro mabende jod bura mano pachoka kokale kamiti mano mochung' ne weche mag omenda. Gidwaro mar mondo mi KRA o revise chik act margi mano mar higa mar 2004 mar mondo mi mwandu manego bed ni ijuogo ne osuru obed mwandu giwacho ni owuog $1000 mano $500 siling 75,000 nyaka $1,000 mano ka kore donjo gi mwandu maromo siling $1.5 manego bed ni kauni osuru. Gidwaro ni lokruoge ma kama otim. KRA bende wacho ni nikech en chik mantiere pinje mago mag East African Community nyaka pinje ma kamago bende losi giduoko osuru makamano eka duoki. Wach makamano orwako koso? Wach makamano ma wamor ni gine bad sirikal miluongo ni parliament oneno ni tie shida kanyo. Nikech wendo kabiro Kenya, wendo ni oting'o laptop, wendo ni oting'o kamera, wendo ni oting'o simu. To gigi are very expensive. Wendo ni oting'o bag, obiro kata 2 weeks. Oting'o bag, oting'o moko biro kata 1 month. Oting'o kata suitcase 3-4 madongo. So, gigi ka obiro go, magi gik must support his experience sama in a destination. Wendo ni ok bi uso gini, ok obi ohala. Even these charges, for me, I think they are not even that necessary mondo charge even kamano. In fact, you're going to get or extend, even up to maybe goods worth $2,000 to $2,000. And then, gini onego beni ka en ngama biro a holiday. Ka en ngama biro a holiday to ang'iyo gigi. We don't need to charge anything. I don't think ka onego beni wa charge wendoni. Because wendoni is already coming to spend here. Pesa mobiro kae mo spend modi either go tuk-tuk or either go taxi or either go en kae or the restaurant ni. Nikech wendo masani ok en wendo mabet hotel. Wendo masani en wendo mawuotho interact na community. So they are spending money directly for community. So for us, we are looking at numbers. When I look at numbers, nyakwangi gimanya attract numbers other than gimanya discard numbers. Gimanya attract numbers wakets donjo a country wani not mayot ok ni wakete mayot ahinya lakini wakete gimoro manya attract manya miyo welo donj maber makonego bed ni chando gi gik mang'eny. Koro mano is welcome, although as tourism stakeholders one pod wabotimo our memorandum kaka watiyoga wabotimo memorandum wabomiyo parliament to look at our memorandum on that issue and see if they can have a legislation come on. Erokamano ahinya. Ang'e ni sa osekadho dakika 27